Jacob, Nyasaye owuoyo kode e lek. Mungu akamwongelesha Niter mos. akamwambia pole pole, Kik itim malit ne nyathi nyameru. usitende machungu kwa mtoto wa dada. Kitimo mano Ukitenda hiyo tanegi. na kuua. Donge ne wayudo Nyasaye mane wuonwa gi wasikwa. Si tulipata Mungu ambaye alikuwa anaongea pamoja na adui yetu. Wasikwa. Adui yetu. Ne ikia mipango mupango ni gotieno. Ona ujui anakupangia nini na usiku. Osepango. Ashaipanga. Owacho niya. Akasema Ki kesho gari nego ng'ane. gari fulani. E ndara ma kama Philip kiny tho. Katika ndara fulani Philip kesho anakufa. Oseketi jo chero gi jomoting'o no midwa logo remo. Washaweka wale ambao wamebeba ndoo ya kunyonyesha damu To kwerogi. na Okoni anawakanya. Philip no pod ok tho sani. Wanaambia kwamba Philip bado Odagi ogeng'o tho ne Jakobo. amekataa, ameziba. Okoni kinywa ya kitimo ma Anamwambia ukifanya hivi tanegi. na kuua. An gi wach madwa puonjo. Niko na neno nataka kufundisha. Adwa pie lweny ka gin nono. Wamama wanaenda vitani wakiwa bure, Kendo chwo kedo lweny ka gin nono. tena wanaume wanapiga vita wakiwa Kendo mikono. ni chunygi mayom mane wang'o omake cha. Inamaanisha katika moyo wako wa ndani mahali wokovu iliishi, Satan noseketho kar winjruok. shetani aliharibu mahala pa Koro dhi upatanisho. adhi e lweny nono. Kwa hivyo nani tu kwa vita. An adwa puonjo Nyasaye ma ng'ato nyalo dhigo e lweny. Nataka nifundishe Mungu ambaye mtu anaweza enda nayo vitani. Lweny chakore gi e dalau kama intieno. Vita unaanzika bomani mwenu mahali huko, Nikech Muma wacho ni ang'eyo kama idake kanyo kom Satan nitie. sababu Biblia inasema najua unakoishi hapo kunayo kiti cha shetani. Nyasach dhako moro ma kata koa ka to noweyo wasigu moko to nwang'o ka Nyasache mokawo ka odhi olone wasigu. Mungu wa mama fulani ambaye hata kama aliacha madui wengine, anafika nyumbani anapata kama huyu Mungu hapa shawashinda wale madui. Obiro ka Amekuja to hapa obiro dwero. na amekuja kutafuta. Onindo oko juma mangima Amekuwa nje wiki moja, odhi kajuoga. ameenda kwa mganga. Ajuoke modhigo en ma pi wang'ne modwa ywago ma e pap. ka. Huyo mganga ni machozi tu ndio atalilia kwenye kiwanja. Ong'eyo kaka nowe dala. Anajua jinsi alivyoacha boma, Ong'eyo kaka nyithinde chalo. anajua jinsi watoto wake wana, Ong'eyo higa mar 2024 ni. anajua huu mwaka wa 2024 Kaka wasike odwa yore kendo odwa chaye. jinsi madui wake walimuingilia sana na Yesu asifiwe. Opak Ruoth. Yesu asifiwe. Ng'ama nobiro no ire ka mondo odwar. Mwenye alikuja hapa atafute, Nobiro dwaro Nyasaye. alikuja kutafuta Mungu. Gima duong' mokelowa ka en dwaro Nyasaye. Cha muhimu ambaye ametuleta hapa ni kutafuta Mungu, Mondo odhigo e lweny. aende nayo vitani. Amen. Amen. Lweny manyoloye mondo odhi olo. Vita ambayo ilimshinda aende ashinde. Wasigu mochako duogo e chunye kata e dala. Adui ambao wamerudi kwa moyo wake ama katika boma yake, Ochako riembgi mondo giwuog giaye. awafukuze tena watoke. To Satan ng'ama rach. Na shetani ni mbaya. Satan miyo chwo gi dok nono. Shetani anafanya hao wanaume wanarudi bure. Kendo miyo joyalo gi dok adoka nono. Anafanya hao wahubiri wanarudi bure. Satan ng'ama rach. Shetani ni mbaya. Satan kotweyi gi tonde abiriyo manumu. Shetani akikufunga na kamba saba ambayo ni mbichi, Kata pok olieli. hata kama bado ya To kunyoa, kar ok inyal nene. kumbe huwezi ukamwona. Satan miyo ji dhi adhiya nono gidok adoka e utgi nono. Shetani anafanya watu wanarudi tu bure bilavu. Kendo gima lit ahinya jodongo. Tena cha uchungu sana Ni wazee. Satan omiyo jomowaro ng'iyo kode. Yaani shetani amefanya walokole wakazoeana. Kaka na yeye. ong'iyo gi jomorembe jomowaro ng'iyo kode tuono to ang'iyogo eto man kanye en ogo ng'ano piny pile pile. Yeye amezoeana na walokole, ndivyo walokole pia wamezoeana na shetani. Akata, hiyo ni ugonjwa yangu, unamwangusha huyo kila Kata siku. tuo moyud kuoma ni jowadwa. Hata hii ugonjwa ambayo imepatikana kwa En ema en onega. hii ndio itaniua. Osekoni ato ma ema nonega. Yeye pia ashasema hii ndio itaniua. Obedo piny e nyim Nyasache manoradogo ni to bokore ni modak kuoma motamo ni tema nonega. Amekaa mbele ya Mungu alikutana na anasema hii ambayo inaishi kwangu ndiyo itaniua. Nyasaye wuoyo gi Joshua ka girado. Mungu anaongea na Yoshua wakikutana, Kone ni Musa jatichna osetho. akamwambia kwamba Musa mjakazi wangu, A malo mondo ikaw ogandana mar Israel. hebu inuka uchukue umati wangu wa Udhi Israeli, ng'ado Jordan. mnaenda kuvuka Sa Yordani. Musa ng'ado Jordan, Mkishavuka ng'ambo, ter jogi odhi ocham Kanaan. wapeleke waridhi Kanani. Wuodh Israel mane gidhi godo Kanaan no. Mwendo wa Israeli mahali walikuwa naenda Kanani, Yo nogondore. njia ilikuwa imeenda kando kando. Yo nogondore nang'o? Mbona ilikuwa Yo hivyo? notimo lweny. Njia ilikuwa na vita, Lweny lile mane yo otimo. vita kamili ndio ilikuwa njia. Ka giwuok gidwa ng'ado Jordan. Wakitoka wakitaka kuvuka Yordani, Muma wacho ni ndalono Agano yanaeleza ema wakati huo, Jordan ne nege ji. enzi hiyo ndio Yordani ilikuwa kiua watu. Yesu pakura ahinya. Kendo nopo nopong' to nong'ielo kite to nonego ji. Ilikuwa inajaa na inatoa mawe na inaua watu. To ka gigik kamoro, Walipofika mahali, Joshua ochungo jo-Israel. Yoshua akasimamisha wana wa Konogi ni Israeli, jowadwa, kawaeleza kapok wenzetu, wang'ado Jordani, kabla tuvuke Yordani, biuru wadwarie Nyasaye madieri hebu kujeni tutafute Mungu wa ukweli, maonge kiawa, yule ambaye ana tashwishi, en olonwa wasikwa. hata tushindania maadui yetu. Yesu wapakura. Nyasaye to wuoyo kode mokwongo, Mungu naye anamwongelesha ya kwanza, kone niya, akamwambia kaka nabedo gi Musa, jinsi nilivyokaa na Musa e kaka nabed kodi. ndivyo nitakuwa pamoja na In wewe. mondo itim chir. Wewe kama mjasiri, Onge ng'ama nochungi e nyimi hakuna mwenye anasimama mbele yako e ndalo duto mag ngimani. wakati wote wa maisha yako. Anabed kodi Nitakuwa na wewe nyaka tim ma masewacho. mpaka nitende hivi nilivyosema. Yesu wapakura hiyo. Sana. Wating' badwa malo kamano. To dwaro Na e akatafuta wuodhno katika hiyo mwendo, odhi ogik kamoro akafikia mahali odwaro akatafuta ni yawa ya kwamba Jordani tero ji ahinya. Yordani inasomba watu. Biuru wadwarie Nyasaye madieri Kujeni tutafute Mungu wa maonge kiawa. bila tashwishi. En oriemnwa jo-Hivi gi jo-Giti gi jo-Kanaan. Atatoa wana Hivi na Wahivi na watu wa Kanaani Nyaka wari mpaka uokovu. isewuotho koro kawuono wan kodi tarik prariyo tarik apar gadi kawuono tarik 9. Mpaka uokoke. Leo tuko na wewe tarehe 9. Nyasaye nowuoyo kodi. Mungu alikuongelesha. Yesu paki. Bwana asifiwe. Yesu paki. Bwana asifiwe. To in Na wewe huyu ma wan kodi ka ambaye tuko na wewe hapa, pinje ruodhi ni e nyimi mang'eny mapok ikawo. mataifa hii mbele yako mingi hujanyakua To mapok ikawo gini. na hujazichukua. Be inone Nyasaye midhigo e lweny. Je, unachunguza Mungu ambaye unaenda naye vitani? Joshua none. Joshua alimchunguza Koro biuru mondo wang'e akasema ya kwamba kuja kama adiera ni e dierwa. kama ukweli yule wa kweli ako ndani yetu. Jowadwa ne wayudo Nyasaye madieri. Wenzetu tulipata Mungu wa ukweli, En ema nokedonwa. yeye ndiye alikuwa anatupigania. Okono Musa niya, Anaambia Musa ya kwamba an anakedonu mimi to nitawapigania, un unuling'. ninyi mtatulia. Lweny ni ok maru, Vita si yenyu, en mara. ni yangu. An ema Farao chaya. Mimi ndio Farao Kendo an amenichaya, ema Farao yanya. tena mimi ndio ananitusi. Kendo an emomiya omiyo nyinga idwa no oruchi e piny. Yeye ndiye amefanya, mimi ndiye amefanya jina yangu, nataka ifutike dunia. Adhi biro ne lweny. Nitakuja kwa hiyo. Muma wacho niya, Agano yaeleza ni Jehova nobiro gi yamb ugwe. Jehova alikuja na ile upepo. Yamo moro notugore mar ugwe machalo jakoyi. Kulikuwa na upepo ambao ulitoka kule magharibi kama dhoruba, Odhi ochuo nam. ikaenda kusimama To bahari biro e siro mar bor polo. na ikakuja katika nguzo la Omakore wingu kama. la mbingu Ong'iyo Farao. na inaiangalia Farao, Ng'iyo ang'iya Farao kama. kuangalia tu Farao hivi, Geche duto mag tiende Farao. magari yote, magurudumu ya magari ya Farao yote Yesu yakakisha paki. Paki Yesu ahinya. Nyasaye mar oganda lweny mwadwa dhi e lweny. Mungu wa umati wa mataifa ambao tunataka Nyasaye manyalo kedo lweny ma kata tin kata chal nade to nyalo kedo lweny. vita, uwe mtoto, uwe mtu aina gani hata kupigania. Nyasaye mok dewi. Mungu ambaye hajali, En be ok okel lweny gi gik ma in go. yeye pia pigi vita na vitu ambavyo uko navyo, Kendo kapod in gi ji tena kaa bado uko na watu mimakorigo ambao umeshikana nao, pod oweyi oling' aling'a. baada amekuacha ametulia tu. Nang'o jowadwa? Sababu gani wenzetu? Jaduong' Mzee, ing'e muma. unajua Biblia. Jodongo gi ong'e muma joyalogi. Hao wazee hao wahubiri wanajua. Jatich Nyasaye wudo kwenda ung'e muma. Mjakazi wa Mungu mwana ukwenda Ka mnajua. Nyasaye wuoyo gi Abraham ni dar. Kama Mungu anaongea na Ibrahimu ya kwamba ama Dhi e piny man nanyisi. enda katika taifa ambalo nitakuonyesha. Abraham kawo Lut wuod owadgi. Na Ibrahimu anachukua Lutu kijana ndugu yake, To odhigo. anaenda naye To lweny dhi wuok e kind Lut kod Abraham. na vita unaenda unakuwa kati ya Lutu na Ibrahimu. Muma wacho ni Nyasaye noa. Agano yasema Mungu alitoka, Ochung' gi chien. alisimama kando. Jokwath kabiro godhiambo. Wachungaji walipokuja jioni, Larruok obete. wakaanza kuwa na Abraham oparo. na Ibrahimu To akakumbuka, ka piny oru, na ilipokucha okono Lut niya, akaambia Lutu, piny duong' e nyimi. dunia ni kubwa mbele yako, Yier. chagua. To Lut noyiero bat korka chwich kama noting'o aora mag thidhia. Na Lutu akachagua upande wa kulia, mahali kulikuwa na chemichemi za maji Yesu pakura ahinya. Nochomo yor Sodom gi Gomora. ya kuelekea Sodoma na Gomora. To ndalono, Na wakati huo Sodom gi Gomora no, Sodoma na richo ne Gomora timore. kulikuwa na dhambi ndani. Nyasaye no a. Mungu alitoka, To ka Lut ose a, na baada ya Lutu kuondoka to biro. Mungu akakuja Okono Abraham ni koro ting' wang'i koro mondo ine. akaambia Ibrahimu, sasa inua macho yako uone. Gimomiyo joma war sani lweny oloyo. Sababu gani walokole leo wameshinda na vita? Oywayo anyuola. Amefuruta Orwake warruok. akaenda kwenye wokovu, Gimakorego giwuotho. wanatembea nayo hivi. Owadgi ni kata wuon gi ni. Ndugu yake huyu ama baba yake Ema huyu. sama noware manothiano manotimo neno. Ndio wakati aliokoka alidhika akafanya ushuhuda. Nokoni waneno nyathino biro gi gimoro ka. Akasema kwamba tunaona huyu mtoto amekuja na kitu hapa. Kako dhi omanyo girgi ni. Venye ameenda kutafuta hiki. Amba dhi menyo ni. Mimi naenda kumtafuta. Omera. Hey! Gimomiyo awuoyo kamano. Sababu gani naongea hivyo? Jaduong' ni ong'eyo Oro Kokudo. Huyu mzee anajua Ora Kudi. Oro ong'eyo. Oro anamjua. Yesu wapakura. Amen. Oro Kokudo ong'eyo maler. Oro mwana wa Kudi anajua vizuri. Oro en jakwath, ne en jakwath ma Kobodo mokwaya. Oro alikuwa mchungaji, alikuwa mchungaji wa Kobodo, nilikuwa chini yake. To koro wan Na wakati Oro ma aliokoka, Nyasaye owaro Oro biro. Mungu ameokoa Oro To amekuja. dalago Oro nitie jobilo. Na kwa kina Oro kuna wenye dumba. Jaduong' ni ong'eyo nitie jobilo, wuon gi moro nitie maniluongo ni Okiri ma ko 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 kochiki Huyu mzee anajua babake fulani alikuwa anaitwa Okiri. Ok ikal. Akikwambia kitu ama akikutega upiti. Koro Okiri noluongo jodongo. Kwa hivyo Okiri akaita wazee. To koni nyathini obiro kama oa gi kang'o Nairobi. Akasema huyu mtoto ametoka na nini Nairobi? Nyaka nyathini nodonj ka gigoya goya, luoro moro odonjo kuoma. Tangu huyu- Nyathini oa gang'o Nairobi. Tangu huyu mtoto aingie hapa nimeshikwa tu na uoga fulani. Huyu mtoto ametoka na nini Nairobi? Yesu opakre. Amen. Ma wadgi okoni ya. Na udhuru ndugu yake kamwambia, To gige ni mijatiyogo ka, tiyo gi ti. Vile vitu vyako ambavyo unatumia siku hizi havifanyi kazi. Masinde ni ka, tiyo gi ti. Ile mashini yako siku hizi hazifanyi kazi. Asetemego. Ati nishamjaribu nayo To kane. na sioni. Nodhulo koni ya. Nodhula akamwambia, We adhine kamoro nitie ng'at mok oleng'. wacha ni mwendee mahali kunayo mtu hata epuka. To dhulo kawo roya buom. Na Odhula akachukua ndama, Ochomogo kagan gweng' gi wuoyini. anaenda Kagan kwa kina To huyu, dhi e dala moro dala Ojuka. akaenda kwa boma fulani, boma ya To Ojuka, kono Ojuka niya. na akaambia Ojuka, Roya akelo ka. nimeleta Roya ng'ombe, mogik nyuol. ng'ombe karibu kuzaa, Adwaro ni mondo inegna Oro Kokudi. nataka uniulie Ooro mwana wa Yesu opakre. Amen. Ooro emomiyo akelo gini adwa ni inegna go en nyathi omera to obiro na gi gimoro modhira negna Ooro. Uhuru ndiye amefanya nilete huyu ng'ombe hapa. Ni mtoto wa ndugu yako na ni kama amekuja na nataka umuue. To Ojuka ogolo masindene. Na Ojuka akatoa nje mashini Komenyo Ooro akijaribu kumwalika Ooro ok oyude. ampati. Kochako menye Akimwalika tena to Ooro biro gi kang'eye kang'eye. Ooro anakuja kinyume hivi. Koro Ojuka ochandore. Kwa hivyo Ojuka Koni ok akasumbuka. jaduong' dogi. Akamwambia mzee, rudi, Wan ajuoke wang'ere. sisi waganga tunajua. Adhi penjo ajuoke wetena abiro luongi. Naenda kuuliza waganga wenzangu, takuita. Koro yuoro Ojuka ni ne nowar. Kwa hiyo huyu shemeji wa Ojuka alikuwa ameokoka. Miluongo ni min Otieno. Alikuwa anaitwa Mama Otieno Machikasi ane Sodira. ambaye ni bibi akasema. Koro odhi ka yuore. Sasa ameenda kwa shemeji yake. Koro kosedonjo bedo Akishaingia amekaa, momiye nyuko madho. akapewa uji To Ojuka akanywa. penje. Ojuka anamuuliza, Echa un asembo modak Kanyamwa. eti ninyi ndio Asembo ambao wanaishi Kanyamwa? Ati ni hivyo. To king'e na ng'ato ni gweng'u kanyo ni Oro. Na si unaweza jua mtu ako huko kwenu anaitwa Ooro Eh, openj moling'. mpaka akatulia. Koni Oro tang'eyo. Akasema Ooro naye namjua. En ng'a? Ni nani? Ni a en aena kanyo. Ako tu hapa. Tolemo kanye? Na naomba wapi? Ni a ole Oro no tolemo alema walemo kode. Ati huyo Ooro tunashiriki na Ni yeye. to yuora. Echa itilemo kanye? Eti shemeji yangu, wewe unashiriki wapi? Ni alemo e din mar aywagra. Naomba na walokole. Oro nulemo ga aywagra. Unaomba na Ooro hapo kwa wokovu. Nie. Ati ni hivyo. Odhulo otimo marach. Odhula ametenda mabaya. Jaywagra ok negi. Ber jali achamo mano. Nimekula ng'ombe ya huyu. Kare momiyo jali ok ayudi. Ndio maana sipati. Kare momiyo jali biro na gi Jaywagra ok negi kapok Lokole uliwi. Yesu opakre. Kapok ichwanyo chuny jaywagra ok otho. Hujapata roho ya mlokole hawezi kufa. Hawezi kufa. Anasema unaona? Yuora. Roya muneno ni. Hii taa ambayo unaona hapa Wuon gi moro nodhul nyocha okelo ka. Mwenyewe alileta hapa anaitwa Uhuru. Tasechandora. Na nimesumbukana. Oro tama. Uhuru amenishinda. Oro lemo ga ywagra. Uhuru anaomba kwa lokole. Jaywagra nego tek. Mlokole Koro ka sa yuore nowuok to oromo to wuok odhi. Kwa hivyo shemeji yake saa yake pia wadia. Koro wach nochande, ochando min Otieno. Hiyo jambo ikasumbua mama Otieno. Gokinyi Asubuhi omondo kooro. ameenda kwa Uhuru. Odhi kooro koywak. Ameenda kwa Uhuru kama analia. Koro oparo ni gimoro timore ni. Sasa Uhuru nadhani kitu amewatoa kwenye usingizi. Kudu kudi an mana gi wach mokeli maduono wa ji ariyo. Mwana Okudi, niko tuna jambo nataka tuseme si An wawili. koro ilitna. Sasa mimi Wach Nyasaye manikele gweng' kani. neno Neno la Mungu ambao uleta hapa. Emomiyo wuoda nochango e ndulume. Ndio maana kijana wangu aliponya kwa Marado gi kifafa. wach moro to yuora tarach. Nilikutana na yule shemeji yangu ni mbaya. Kama yuoro koni wuoru modhulni otero dhiang' mondo onegi. Ndiye anasema ya kwamba huyu baba yako Dhula amepeleka ng'ombe ili akuchane. Sama owinje no, Wakati unamsikia omanyo ng'ama nolwar kuome. Yesu paki. Yesu paki. Tomo jobilo gi jonawi gi Nyaka ine. jonawi. tazama hapa uone. Koro koro Nyasaye yawo paro oro. Sasa Mungu anafungua Chieng' moro. siku moja Onindo analala kokwa dhok. kama anachunga ng'ombe, Oselemo ameomba to Nyasaye kone niya, na Mungu anamwambia chungi ka thuol biro. amuka, toka hapa, nyoka inakuja. Chungi chiw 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 thuol biro. Amuka raka, amuka, nyoka inakuja. To kochiewo Na alipoamka to nwang'o ka thuond rachier biro ma kama noninde cha thuond cha oluwo. akaona nyoka kubwa inakuja, na mahali alilala ndio yule nyoka akafuata. Ojuko oro thuol to thuol ok oneyo kae. Ujuka akatuma nyoka, lakini haikumuuma. Oneno dalili moko mag lweny. Anaona dalili za vita. Opak Yesu. Yesu opak rai. Kamano gir kwe. Adwa paro Nyasaye ma ng'ato nyalo Nataka kukumbuka Mungu ambayo mtu anaweza enda nayo vitani, Ma kata ka in e anyuola, hata kama uko katika in e igi, uko ndani yao, luoro onge. hakuna uoga, Ah, ah. Ah, ah. Onge. hakuna Luoro onge. hakuna uoga. Irado gi Nyasaye. Wan ne wawedi to wan ne wawedi. Wala kuacha dini, Kata dino lawa. hata kama dini Kata imekimbiza neno dino lawarruok mojukoni. hata kama dini imekimbiza Wan ok wokovu, wan mag din. sisi wa dini. Emomiyo joma wargi nowero wer. Ndio maana walokole wakaimba Eh, wan wakala kinga, wan wakala kinga, wan wakala kinga, wan wakala kinga. Joma war. walokole. Adwa paro Nyasaye mane wadhigo e lweny. Nataka nikumbuke Mungu ambaye tulikuwa tunaenda Sasa naye mano vitani. kwe dhako moro makata nofu. Mungu ambaye angeacha mama hata kama ni Kata noonge laini ka buru. hata kama laini. Kata dende ne tin tin kama. Mera Nyasaye ne en go. Eh, Mungu alikuwa naye. Ane. Ona, Delila Delila ne onge lemo. hakuwa na mwili. Yesu pake. Bwana Dudo asifiwe. duol Delila ne onge lemo minyalo ne. Mwana wa duol Delila hakuwa hata na mwili ya kuonekana, To joge ne na watu wao nofite weche. walimjaza na maneno, Kone Samson osetimo aduwi. wakamwambia Samsoni ametenda chuki, Lombri kode. hebu mbembeleze, Gol era oko. toa upendo nje Mondo wayud Samson. ili tupate Samsoni, Haleluya. Mondo wayude. ili tumpate, Wanege wasande kendo wanege. tumuue, tumtese na tumuue. Ng'ama war kotho ei anyuola. Mlokole akafa ndani ya ukoo, Anyuola no nigi yweyo. hiyo ukoo iko Kendo ne. Tena- Ng'ato nyalo biro ka wuondi ni oywak. Mtu anaweza kuja na kudanganya na lia Okoni ya. na anasema hivi, To atieko ratego. umemaliza mwenye nguvu, Ng'ani osechanda. huyu amenitesa, Ng'ani ka ywak ywage ni. huyu kama analia hii kilio Gige chake, na ok ti. vitu vyangu havifanyi kazi. Godni to koro ng'a? Sasa hii ni nani? Koso dalani to koro ng'ama biro chunge? Hapa boma ndio inainua. Gimomiyo adwa nawuo. Mbona sababu gani nataka kuongea? Nyasaye nolimo dala joka Jesse. Kutembea kwa kina Yese. Chieng' moro Nyasaye nochako wuoth. Siku moja Mungu akaanza mwendo, Okono Samuel niya, akaambia Samueli, kaw tung' chukua Odunga vitu mari. pamoja na fimbo lako, chak wuoth idhi ka Jesse. anza mwendo, nenda kwa Ka Yese. Jesse kanyo. Hapo kwa Yese Idhi wirna ng'ama an anyisi. utanipakulia mtu ambaye Ke nitakwambia. Saulo daga, Saulo weya. Saulo amehazi mbele yangu, Saulo ameniacha. toke tek. Saulo ni kichwa ngumu. Samuel nokone, Samueli akamwambia, Jehova Nyasaye, Jehova Mungu, mikona mondo adhini. unaniambia niende? Ka Saulo winjo biro nega. Sauli akisikia ataniua. Muma mar Nyasaye wacho niya, Agano ya Mungu yaeleza, ni nokone, akamwambia kaw roya idhigo. chukua ng'ombe uende naye. Wuondri ni idhi timo misango. Uwadanganye unaenda kufanya. Muma wacho ni agano. Samuel nodhi. Na Biblia inasema Samueli Sama nodonjo ka Jesse, wakati aliingia kwa Yese, Jesse noneno jatich Nyasaye kochung'. Jese aliona mjakazi wa Mungu akisimama, Nogolo yawuote abiriyo. alitoa vijana wake saba. Nyasaye mok nen kaka dhano neno. Mungu ambaye yoni jinsi binadamu anaona. Ombulu nolwar kuomi jowadwa. Oh, kura ilikuangukia wenzako Iwito ombulu oko. na unatupa kura nje. Ombulu mar polo nolwar kuomi. Kura ya mbingu ilikuangukia. Polo noneno kiromo. Mimi niliona ulikuwa Polo nafaa. noneno ka jowadwa. Mimi niliona wenzetu. Polycarp nyalo konye. Polycarp anaweza Nyalo miyo kumsaidia. nyinge olandre. Anaweza fanya jina lake Nyalo konyo itapakae. dalagi ka dala dhi gi bathe. Anaweza saidia boma kama inaenda kuanguka. Sama ne ma Samuel odonjo e dala Jesse. Wakati Samueli aliwasili kwa Yese, Muma wacho ni nobiro koting'o gige lweny. agano inasema alikuja kama amebeba Ne en gi vilabu. rameny e lwete. Alikuwa na silaha ya vita mkononi. Omenyo Eliab. Akaiangalia Eliab. Ramenyo dagi mako Eliab. Ile ilikataa kushika Eliab. Eliab okalo. Eliabu akapita. Omenyo Sama. Akamwonyesha Sama. Onge. Hakuna. Omenyo Abinadab. Akamweleka Aminadab. Onge. Hakuna. Yawuot Jesse abiriyo gi te. Hawa wana saba wa Yese. Muma wacho ni ne gikalo e nyim Samuel. Biblia inasema walipita mbele ya Samuel. To onge wach mane Nyasaye owacho kuomgi. Hakuna jambo Mungu alisema kwa ajili yao. Oweteni nopong'. Oh, mandugu zako walikuwa wamejaa. Dalani ne duong'. Kwako ilikuwa kubwa. Dalau. Kwenu ilikuwa Nitie kubwa. jomosomo moloyi. Kunao wasomi kuliko To wewe. ruoth oyiero ng'ama onyorore. Na Mungu amechagua aliye Moyawo wang'e. mpaka akafungulia macho. Moneno wasigu. Mpaka akaona maadui. Mokoniya. Mpaka akasema, Omera machalo kama. ndugu yangu aina hii. Jachien chando. Shetani anamtesa. Atero nyathi e ode. Napeleka mtoto kwake. Yesu paki. Bwana sifiwe. Notero. Alipeleka. Kuom in. Kwako wewe. Ka dala nomoko. Kama boma ilikuwa Warruok manodonjo kuomi. wokovu iliyoingia Mara kwako nomiyo igonyo tonde. ilifanya ukatoa kamba. Nimiyo dala yweyo mera. Ulipumzisha Mungu. Nyasachi notimo gik moko. Mungu wako alitenda makubwa. Ana ana ni. Mimi tu huyu. Nyasacha mineno ni. Mungu huyu wangu Ema nachungo go tho kowili. ndio nilisababisha nayo kifo kwa wawili. Kawuonwa mondiek neko. Kama babangu ndiye alikuwa Ondiek anasema, onego chwo abich. ndiye aliua vijana Onego tano, mon nyiri adek. akaua wasichana tatu, Tho misumba. alikufa kapera. Chieng' manadhi e lamo gi yo kech. Siku nilienda kuomba na kufunga, Nopenja ni biro dwerona. aliniuliza umekuja kunitafuta Kawuono akadhi. leo, natoka hapa Yesu naenda. opakra ahinya. Amen. Polo noyiera. Oh, kura ilinichagua, Jowadwa polo noyiera. mbingu ilinichagua, Ne ok oyiera. Mondo sikuchaguliwa chieng' moro ayala yala. ili siku moja nihubiri tu, Ne ok oyiera. Mondo sikuchaguliwa chieng' moro ane gik mabeyo mag piny. siku moja nione mazuri ya Ah, ah. dunia, si hivyo. Katieko wuoth. Nikimaliza mwendo, Chieng' ma wuoth orumo. siku ambayo mwendo umeisha, Adhi adonji e dala. niende niingie Dala ma nyumbani. wuonwa ok odonje. Boma ambayo babangu hakuingia, An minena ni. mimi ambayo mnaniona Chieng' hapa. moro nane od Jakobo Katuda. Siku moja nilikuwa kwa nyumba ya Yakobo Atuda. Yesu wapakra ahinya. Amesikia sana. To kogwen kaseywak. Na asubuhi baada ya kulia, To aneno ni piny kethore. naona dunia unaharibika. Yesu wapakra ahinya. Koro ka piny kethore. Na dunia To unaharibika. babawa gi mama waringo donjo e mach. Na baba na mama wanakimbia wanaingia motoni. Takono gi niya. Na ninawaambia, Dong nanyisou ni Yesu waro ji tudagi. si niliwaambia Yesu anaokoa watu mlikataa. Ne koro udhi e mach. Sasa ona mnaenda motoni. An achung' kama Yesu biro. Mimi nimesimama hivi Yesu anakuja. Babwano notho. Babangu huyu alikufa. Alienda moto di janam. Nodhie mache gaena. Yesu opakra ahinya. Bwana asifiwe sana. An go gadieri. Niko nayo na hakika. Gimomiyo awacho mano. Sababu gani nasema hivi? Jalemo ok dhi e polo ng'ama oware madhi e polo. Kama unaenda mbinguni mlokole ndiye anaenda. Ne Yesu opaki. Kata lewni moko biro ma sani twang'o milemogo. Hata kama nguo zimekuja watu wanashona wanaomba. Jalemo ok dhi e polo. Oh, muombezi haendi Odhi mbinguni. oware. Amen. Donge warruok ema miyo ng'ato dhi e polo. Si wokovu linafanya Kosa ariambo ni koro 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 ibiro wacho ni ong'ado ne jomoko bura. Ama nimesema uongo. Ni ka ine. Eh, bwana, Ng'ama obatise gi batiso mar Johana Tusome batizo ya Yohana. kia Yesu. Haijui Yesu. Ng'ama puonjo Musa Mwenye anafundisha kia Musa. Yesu. Ajui Yesu. Ng'ama moso Mariam pile pile to tuo ka yien ok oduoke. Mwenye anajibu Kia Yesu. Yesu ka. Ne, ni ka. Ona. Ne. Ona. Tundu tundu kichanene oringo yath ringo ka otimo ka kore kade ni manyo yath idhi kuny dala. Ati hao watu wanapiga ngoma wanafuata na Ka Yesu ok okunyo dala. Yesu hajachimba boma. Nitie dhi ka ng'ato ni yath ema kae. Odhi. Odhi. Anaenda. Koro adwa puonjo ng'ama noyier e lweny. Kwa hivyo Madichuo moro nyalo vita. To wadwa wan mineno wabedo pinyni. Wenzetu ambao tumeketi Wan ni hapa. oganda ma Nyasaye oyiero. Sisi ndio umati Mungu Ruoth amechagua. okwano ka joge. Bwana amehesabu kama Tere polo. ambao atapeleka. Muma wacho niya. Biblia inasema Ni sama ne Samuel osemiyo yawuot Jesse abiriyo okadho. wakati Samueli alifanya wale saba wakapita, Noyudo ka onge ng'ato. alipata kuna mtu. Openjo Jesse. Akauliza Yese, Kuom yawuotigi. kwa hawa Magi wana wako gin. wao ndio peke Koso yao nitie moro. ama kuna mwingine? Jesse nodwoke. Yese akamjibu, Ni nitie moro manie thim. kunayo mwingine ako jangwani Okwayo rombe. na anachunga kondoo. Samuel odwoke. Samueli akamjibu, Ok wanatim gimoro dalani. hatuna tena kitu hapa Kapok jalo obiro. kabla huyu kuja. Amalo mondo udwar uke. Toka mtafute, mlete hapa. Daudi nobiro karaura. Daudi alikuja kama Obiro mjinga, ka kete mag thimo gware. amekuja kama amegwazwa na Onge mjinga. laini. Hana laini. Eliab ng'iye. Eliab anamwangalia, Oneno kaka Daudi kawo gimoro. anaona jinsi Daudi anachukua Imiyo kitu. Daudi gimoro mondo ores dala. Daudi anapewa kitu akikomboe boma. Israel olewo. Israeli imekwama, Lweny oloyo oganda joka Jakobo. vita imeshinda umati wa kina Yakobo. Yawuoyi ringo ponde bwo gode gi bungu. Wanakimbia wanajificha Kwe kwenye onge. hakuna amani. Aywagre manene nigi kwe. Eh, kilindi kula na amani. Jowadwa jomowar to ne Ruoth omiyo kwe. Wenzetu walokole walipewa Yesu amani. nomiyo chunygi obedo gi yweyo. Yesu alipumzisha moyo wao, Nikech Muma wacho niya, sababu agano inasema gik madongo mag ngima a e chuny dhano. Vitu vikubwa vya uzima Emomiyo vinatoka dendgi moyoni. ne bet maber maonge tuo. Nilikuwa na uzima bila magonjwa. Ng'ama war noyweyo. Mlokole alipumzika. Jowadwa adwa niya. Wenzetu nataka Mondo hivi ing'e ujue gima in. wewe ni nani. Daudi kodonjo. Daudi alipoingia, Owi Samuel winjo duond Nyasaye. Samuel anasikia sauti ya Mungu, Koni malo. anasema amka. An ok ang'ich kaka dhano ng'icho. Mimi sitazami jinsi binadamu. Dhano neno kit nenruok ma oko. Binadamu huona sura ya nje, Oneno ringruok. anaona mwili, Ata ng'iyo chuny. mimi naangalia moyo. Jali ema aseyiero. Huyu ndiye nimechagua. Amalo mondo iwire. Amuka juu Yesu mpake. wapakore. Bwana asifiwe sana. Nyasaye owiro Daudi. Mungu akampaka Daudi To kaka owireno. na jinsi alivyopakwa Odhi methi. akaenda tu kwenye jangwa. Haleluya. Haleluya. E thim kama odhiye cha. Pale jangwani Odhi orado gi wasigu. akaenda akakutana na Emomiyo maadui. ne ber berna gi Nyasaye. Si ndio maana napenda Ok Mungu, Nyasaye jayalo. si Mungu wa mhubiri. Ni mondo inena gi wuotho gi Nyasaye jayalo. Hata hawa mama anatembea na Mungu wa uhubiri. Jayalo noka onge. Hata huyu mhubiri hayupo. Mama moro ka onge. Kama huyu mama yupo. Jachien yore ayo. Shetani anamkanyaga. Jachien ochaye achaya. Shetani anamdharau. Satan nyone anyono. Shetani anamkanyaga. Neno jachien. Hajui kuona shetani. Daudi oweyo wuon-gi. Daudi akaacha babake, Oweyo owetene abiriyo. akaacha madugu Odhi saba, e thim. ameenda Odhi jangwani, gi ng'ama nowire. ameenda na yule aliyempaka. Moa nitie ng'ama ne wayudo. Walokole, kuna yule Ne wayudo tulipata, Nyasaye e kind nyiseche. tulipata Mungu katikati ya miungu. Nyasaye ma kata dalane tek. Mungu ambaye hata kama boma ilikuwa ngumu, Kata jochiende ne ng'eny. hata kama mapepo walikuwa wengi, Nomiyo watek e chunywa. alitupa moyo Mondo waked gi wasigu mondo walo. ili tufanye maadui na Ng'ama tushinde. war Nyasaye nyok kuod wiye. Mlokole alikuwa anaibishwa na Mungu, Iti kuodo wi Nyasaye nang'o? nawe umeaibisha Mungu kwa nini? Sani donge iwuotho ka chunyi ok ler. Sasa hivi unatembea kama roho si Iwuotho safi, ka wang'i neno mana piny. unatembea kama macho naona Pinje dunia. midwa ni mondo iwachie weche kuome. Unataka tu kuongea juu ya Biblia. Nyasaye mane wanwang'o. Mungu ambaye tulipata, Daudi noyude. Daudi alipatana naye Odhi e thim. akaenda jangwani, Mawacho niya. agano yaeleza Thim kuma nodhiye. pale jangwa alikoenda Norado gi sibuor. alikutana na simba, Nobiro. alikuja Ka sibuor oneno rombo. kama simba ameona kondoo, Sibuor ochung'. simba akasimama. Sibuor muneno no. Simba ambayo mnamuona En e huyu ruodh bunge. ndiyo mfalme wa Dhano jangwa. bende oluore. Binadamu pia anamwogopa. Daudi olimo gima en go. Daudi akatembelea alicho nacho, Koni nyaneno Nyasaye. akasema niliona Nyasaye Mungu, nyobiro ira. Mungu alikuja kwangu. Girado gi simba. Wakakutana na simba. Mawacho ni noyieche. Biblia inasema alimrarua, Oyiecho simba. akara yule fisi Ka akaja. dubu osedonjo. Baada ya kuingia Okawo rombo. akachukua kondoo, Olawo dubu. akamkimbiza, Monego dubu. akaua huyo fisi Dubu onindo. mpaka fisi akalala. Daudi biro. Daudi anakuja, Baba gikone niya. babake anamwambia Eliab gini. kina Olia Noluwo Saul e lweny. walifuata Sauli kwenye vita, Kaw cham. chukua Kaw chakula, alot. chukua Dhi mboga, ne oweteni. enda uone ndugu zako. Sama Daudi donjo ni eh. Wakati Daudi anaingia hivi, Koro ka thuon moro wuok. ndipo shida fulani akaitoa. Ambayo tuko na Wan gi mashida, thuon ma jawuok. tuko na jabali ambayo anatoka, Opak Yesu ahinya. Kata en thuon tuo. hata kama ni jabali Mano tho ka jamidekre. kama En gi ndalone. Moweyi chiedh achiedha nowacho. anaacha unatembea Kato tu, kawo midekre. na anachukua ugonjwa Oyieyo. Na Koseyieyo. akishaweka Oleti down. amekuweka chini. Yesu opakre ahinya. Bwana asifiwe sana. Opak Yesu ahinya. Bwana asifiwe sana. Leti koro ichiedh ka. Sasa utembea hapo, Igol lweti kod. uweke mkono wako. Onge. Hakuna. Thuon kodi ya. Jabali anasema Amako ratego. nimeshika mwenye nguvu, Ratego manyochanda dalani ema mako. mwenye nguvu ambaye alikuwa ananisumbua hapa ndiye nimeshika. Atang'e ka nyang' momako ng'ato neuru kaka kanyo. Anamwonyesha kama mbamba ambaye ameshika mtu, Chiedho gi ng'ama owar manodhum gi roho. anatembea na mlokole aliyetembea Ng'ama noomb ng'ama ne polo owalo ne remo. mwenye mbingu alimtolea damu, Omake gi sukari oling' thi. amemshika na sukari, Sukari omake oling' thi. sukari imeshika ametulia, Kia ni oidho. pengine Kia inapanda, ni olor. Pengine nashuka. Ang'o malore to ang'o maidho? Mpandisha Donge ma jachien. Donge ma jachien. Donge ma jachien. Ang'o malore? nini labda. Yesu opakre ahinya. Bwana asifiwe sana. Daudi odonjo e kambi. Daudi ameingia kwenye kambi, Biro maduma gi baba. amekuja na fimbo na begi, Yesu opakre ahinya. Yesu asifiwe sana. Oyudo ka Goliath wuoyo. Na anapanda Goliathi anajua. Jowi! Hey, Babu, Jowi! Jowi! Babu. To ka Saulo winjo jowi, Sauli aliposikia jowi, otong'we toringo. anakimbia anatoka, To ni ng'ano rach. anasema huyu ni mbaya, Ng'ano ok anyal rito. siwezi ngoja. Eliab gini be ringo. Kina Oliabu anakimbia Daudi odonjo e kambi. na Daudi akaingia kwenye Koto kambi, ng'ama gweyo no to ng'a? anasema huyu ni nani ambaye Gweyo. anadhihaki Penjo niya. na anauliza Yienuru ng'ato mondo oked kodwa. leteni mtu apigane na sisi, Kolowa! akitushinda Wabiro bedo wasumbu. tutakuwa watumwa To wenu, kwalou, na tukiwashinda pod un wasumbwa. Ninyi Pod un. Winj kanyo, pod un wasumbwa. bado ninyi ni watumwa wake. Sama owacho kamano, Wakati anasema hivi, Nyasaye okono Musa niya. Mungu ameambia Musa, Joshua, Yoshua, Onge ng'ama nochungi e nyimi e ndalo duto mag ngimani. Hakuna mwenye anasimama mbele yako. Kaka nabedo gi Musa, Jinsi nilivyokuwa na e kaka Musa, biro bedo kodi. ndio utakuwa na wewe. Ok anajwang'i ngang'. Sitakuacha Kendo kama. ma emomiyo ka lweny ni Jeriko, Na ndio maana kama vita hii to Jeriko wuonwa na baba yao oluoro Jeriko diuchiel. wakazunguka mara sita. Odiechieng' mar abiriyo, Siku ya saba kapok odhi oluore, kabla aende kuizunguka, oneno ng'at moro modhi ochung' e dho gate. anaona mtu ameenda akasimama kwenye lango. Openje ni jakorwa. Akamuuliza, wewe ni wa upande Koso wetu jasikwa. ama wewe ni adui yetu? Okone ni abiro mondo achung'i e lweny kaka jaduong' oganda lweny mar Jehova. Akasema nimekuja. Haleluya. Amen. Lwenje manyocho mowar romogo. Vita ambao walokole walikuwa na Nyo wan gi jachung'. tulikuwa na msimamaji. Opaki asahinya. Ma kapok iwacho wach moro, Kabla useme jambo fulani, jachung' ema wuok oko. yule msimamizi anaosimama Onenore. anaonekana. Wating' badwa malo kama. Yesu opakre ahinya. Wating' badwa malo kama. Tuinue mikono yetu juu hivi. Yesu opaki. Yesu asifiwe. Ne oneno jachung'. Eti anaona yule Odonjo. Kwa hivyo Daudi alipoingia Goliath kokigia to sungore. akapata Goliathi anadhihaki. Jo-Filistian mor. Wana wa Filistia wamefurahi, Thuon moro wang' ni owuok. wanasema kunayo mwenye nguvu Omiyo fulani oganda joka Jakobo ringo. amefanya wakina Yakobo Jogi wakatoroka, opondo, jogi onge ka. wamejificha, hawako hapa. Daudi olimore. Daudi akajitembezela, Mama, mama, we wuotho ka ok ilimori. wacha kutembea pasipo kujichunguza. Ng'e gima Sifiwe sana. Daudi olimore. Daudi alichunguza kitu anacho, To penjo. akajiuliza, toa aibu Oh, eh. ng'ama war kolo to polo yudo wich kuot. Mlokole akishindwa, bingwa amepata aibu. Ng'ama war kolo. Mlokole akishindwa, Nyaka joma war me gweng' oyudo wich kuot. hadi walokole wa hiyo kineo wamepata aibu. Nyasachwa oyany. Mungu wetu ametukana. Ng'ama war. Mlokole Jowadwa ng'ama war nokolo. wenzetu, mlokole akishindwa, Polo yudo wich kuot manade. mbingu imepata aibu mbaya. Odhiambo. Jioni Ng'ama war kotimo tim moro. mlokole akitenda jambo, Wayudo wich kuot. tumepata aibu. Notimne ang'o? Atatendewa nini? Jalo mogolo wich kuot kuom jo-Israel. Mwenye atatoa aibu kwa wana wa Israeli, Nang'o? sababu ni Jal gani? mathiano ni ok oter nyangu. Huyu mwenye anadhika hajatohariwa, shetani Onge teko. ana nguvu, Nomaye. Yesu alinyang'anya. oloye polo. Yesu alimshinda mbinguni, Oduogo oloye piny ka. akaja kumshinda hapa pia. Kende bau. Kutana kwenye bao, Nosembe. alimsemba Omaye gige lweny. akimnyang'anya silaha ya vita, Omaye tuo. akamnyang'anya ugonjwa, Orwake dende. akaingia kwake, Omaye richo. akamnyang'anya dhambi, Omako gi ndiga. akaweka na taji, Omaye kuong'. akamnyang'anya laana, Onyone e lowo. akakanyaga chini. In na wewe, in wewe, in wewe, Notimne ang'o? atatendewa nini? To ng'ato wacho niya, Na mtu akasema ni ruoth nomiye nyare obed chiege. eti mfalme atampatia bintiwe awe Namba mke mar wake. ariyo, Cha pili enobed gi thuolo e od ruoth. atakuwa huru kwa nyumba ya mfalme. Namba mar adek, Cha tatu enobed gi mwandu. atakuwa na mali. Haleluya. Haleluya! Yesu wapakre. Yesu asifiwe sana. Wating' badwa malo kama. Inua mikono yetu juu hivi. Kanye ema adwa some. Hapo ndipo nataka kusoma 27 Samuel mokwongo. 17 Samueli wa kwanza 32. 32. Adwa lero Nyasaye ma ng'ato dhiga e lweny jowadwa. Nataka kueleza Mungu ambaye mtu Mungu ananena Nyasaye vita. dhako moro manuradogo jokama. Mungu wa mama fulani aliyekutana na wenzetu. Nyasachi maniradogo. Mungu wako uliyekutana Nyasachi naye. ming'eyo. Mungu wako ambao Ne ok unamtambua. iloko din. Hukubadilisha Ni dhehebu. uwinjoru gi Nyasaye. Mliagizana na Nineno tije manotimo jowadwa. Uliona kazi aliyotenda Gik ma wenzetu. Nyasaye notimo nineno. Vitu Mungu alitenda. Kata ka uliona. koro wiyi owil. Hata kama umesahau. Ni wiyi jawil jowadwa. Eti wewe unasahau wenzetu. Raba nitie marucho gik moko. Kunayo kifutio kinafuta vitu. Joma war nyoneno Nyasaye. Walokole waliona Mungu. Nyasache no. Mungu wake huyo. Moro amora manoradogo. Vita yoyote kutana nayo. Noloyo. Alikuwa na shinda. Onge lweny manoloye. Hakuna vita alikuwa na mshinda. Opak Yesu ahinya. Yesu asifiwe sana. Ng'ama war onge lweny mane loye. Mlokole kuna vita alikuwa na mshinda. Lweny mane malo ng'ama war moninde pien. Vita ambayo anashinda mlokole mpaka alale kwa matibabu. Nyaka kuongo twe. Oh, mwenye nguvu amefungwa kwanza. Daudi. Daudi, Daudi. Daudi Penjo to winjo weche adek. akauliza, akasikia maneno matatu. Satan Shetani mamiyo ji luoro. ambaye anafanya watu wanakuwa Odonjo waoga, kuom Eliab gowetene. akaingia kwa Oliab na mandugu zake, Koni omera. kamwambia ndugu yangu, Osekelonwa chiemo. ushatuletea chakula, Dog rombe kiweyo. rudi kondoo umewa. Wang'e sing'ai mari kaka ichal. Tunajua jinsi ambayo unajiwekelea. Dogi. Rudi Daudi. Daudi, Ong'eyo gimoting'o. najua anakubeba. Be ing'e gimiting'o. Je, unajua chenye umebeba Mitho wuoyo awuoya ni. ambao unaongea ovyo ovyo, Ma weche nitie ikete liare ni. maneno yako umeweka Nyasaye e chunyi. Hauna siri ya Mungu moyoni. Ing'e gima niyudo. Je, unajua chenye To ulipata? ing'e gimiting'o. Unajua chenye umebeba? Jowadwa, Wenzetu, Daudi ok ochandore. Daudi hakusumbukana Sama osewuoyo, wakati aliongea. Yogo momera, Yogo ndugu yangu, kaw Daudi oter ir Saulo. wakachukua Daudi wakapeleka kwa Sauli. Haleluya! Haleluya, Haleluya! haleluya. Wating' badwa malo kama. Tuinue mikono yetu juu hivi. To sama otere ir Saulo, Alipopelekwa kwa Sauli, ang'o mowacho diwuor? ni nini alisema? 17 32 17:32 wacho niya, inasema hivi, Kendo Daudi noluwo ni Saulo odonjo e kambi, ameingia kambini. Yesu opaki. Bwana sifiwe. Kambi modonjeni, Kambi alikowasili, kambi oluor, kambi imeogopa, kambi pondo, kambi inajificha, kambi olo. kambi imeshindwa. Nyasach kambi oringo, Mungu wa kambi imepotea, oweyo Israel. ametoroka kaacha Israeli. Saulo dang' nigi jolweny e lwete. Sauli anauliza nifanye nini mkononi? Eliab gini okulo wigi piny. Kina Eliabu wameinamisha kichwa chini, Filistia piedo. wana Filistia wanaringa mbele yao, Koni Nyasachgi nodhi kanye? wanasema Mungu yao huyo ako wapi? Ne wanene e pinywa. Tulimuona kwetu E ndalo Samson, wakati wa Samson. ng'atgi moro ne nitie Kulikuwa na mtu wao anaitwa Samson, maniluongo ni Samson. alikuwa anaitwa Samson, Ne en gi chogo mar kanyna. alikuwa na mfupa ya punda, Nonego godo ji alufu gana. aliua nao watu maelfu. Kawuono jogi ringowa. Leo wanatutoroka, Nyasachgi oweyogi. Mungu wao amewawaacha. Daudi odonjo. Daudi akawasili, Oneno ka Goliath ogo kigia. akaona Goliathi amebweka. Geno onge kuom jomowar. Hakuna tumaini kwa walokole. Jomowar Walokole onego wagen polo. inafaa tutegemee mbingu. Jomowar onego wabed gi geno. Walokole inafaa tuwe na Kata tegemeo, waonge gimoro maber e pinyni. hata kama tuna nzuri katika hii Jomowar dunia. onego wagenie polo. Walokole inafaa tutumaini mbingu, Wadwane Jerusalem. tuone Yerusalemu, Mano jowadwa. boma hiyo wenzetu. Chieng' ma koro irwako wuod oduol gini. Siku ambayo kina mwana oduol watakaribishwa, Dala biro chapni. boma itatingizika, Malaika biro chungo jowadwa. malaika watasimama wenzetu, Ni hawa. wanasema ole, Yogo locho. oh, Yogo ameshinda. Teruru yogo gi oywe gi ruoth. Pelekeni Yogo apumzike na Bwana. Malaika menyo ka dala ler. Malaika wanaga kama boma ni Ng'ama paa. bedo rwakni maler. Wewe umevalishwa nguo nzuri, Irwaki. unakaribishwa, Ni ben. unapigiwa picha, Chalo gi nyajo lang'o ma nyoyombo. unakaa kama binti wa Chelang'ana alishinda, Manyoyudo ne jo-Kenya goldi. aliyepatia medila kwa Wanakenya. Ben jo-Kenya nyoywak. Wanakenya pia walilia Ka bandera ni e wigi. kama bendera iko juu yao. Jomowar. Walokole, Ni ben dhi ywak. je, mnajua picha itapigwa? Jomowar man ka. Walokole walio Yalo. wahubiri, Ing'eyo ni ben dhi ywak. mnajua picha italia. Mama wa. Mama wenzetu, Be ing'eyo. je, unajua Ben dhi ywak ka oweteni. kuta picha itapigwa mbinguni? Idhi ung'iyo kama tidonjo. Wakiangalia hivi ukiingia, Gin obar kodgi gichomo mach. wao wanaenda motoni, In idonjo. wewe unaingia. Daudi odonjo. Daudi akaingia Koni chunji kik nyosre. akasema watu wasichoke. Haleluya. Haleluya, Opak Yesu ahinya. Yesu asifiwe sana. Ne. Hey, Kata wuor nyobiro gi wuond. hata uona alikuja na mdanganyifu Ochoko ji. mpaka akasanya watu, Okoni go back to God. akawaambia rudini kwa Mungu. Jalejo kia go back to God. Na huyu mtu ajui kurudi kwa Mungu ni nini. Ja SDA be kia. Mwana SDA pia ajui. Aywagra e mong'eyo. Huyu Aywagra e mong'eyo. huyu mlokole anajua, En ema noyaw wang'e. yeye ndiye alifunguliwa macho. Kata ka gimoro lalne. Hata kama kitu kinampotelea Gokinyi kama iware. na asubuhi kama leo anaokoka, Okoriya. anasema hivi, Yeni lolwe. unashinda kula vile To vita. sani aneni. Na sasa hivi nakuona Kikuongo iling'. kama bado natulii, Ibiro achien. unakuja nyuma Koseyanyi. kama bado Chalo gima waonge kodi. ni kama tuko na wewe. Ne. Ona, Jo-Israel. wana wa Israeli Kidang'a kidang'a nomako. walianza kusumbuliwa, Kihondko omakogi. ile dini ya uoga wa kifo iliwashika. Wawacho niya. Biblia inasema Chunygi. mioyo yao Noa. ilitoka Ni ng'ama noresgi onge. kwamba kuna mwenye atawaokoa. Daudi odonjo. Daudi akaingia, Kono Saulo niya. kaambia Sauli, Chunyi kik nyosre. moyo wako sichoke. Haleluya. Haleluya! Olubed lweny mane. Eh, kama ni vita ina gani, Kata notude gang'o. hata kama ilianzishwa Kata na nini, obed kansa. hata kama ni saratani Gima jachien emoloso. chenye shetani ndio ametengeneza, Obiro kuodo gothundi. ati anakuja nafurisha nayo Kata tena, jachien ioro biro mako duondi. ama anatuma nashika koo yako, Eh, timenye gi masinde mag piny ka. alafu inachunguliwa na Iyudo mashine niya. na wanapata Mi kwa- jachien nodonjo e stage ang'wen. hadi hiyo shetani amefika katika stage nne. Koro in be ibedo rito thoni. Wewe pia umekaa unangoja kifo chako. Ne! Ona, Ne wayudo chier. tulipata fufuo, Ne chier. Tulipata fufuo. Ne wayudo chier. Tulipata fufuo. Ne wayudo. Unasikia? Ne wayudo chier. Tulipata fufuo. En emonego ji oduog ong'iye. Yeye ndio watu wanafaa kurudi kumwona. Ne wayudo chier. Tulipata fufuo. Sitori Hadithi mag Lazaro ki ang'o we. ya Lazaro na kadhalika, achana nayo. Oduol gini ni ka. Kina Oduol wako hapa. Baba Mabudu ndiye gini ni ka. Babangu mwana ndiye kwa. Oyier gini ni ka. Kina Oyier wako hapa. Yesu paki. Bwana sifiwe. Bishop Aludo gini ni ka. Askofu Orudo wako hapa. Isaya gini ni ka. Kina Isaya wako hapa. Donge. Amen. Amina. Donge donge ochiero jomotho. Sio watu walifufua wafu. Ah, we Lazaro. Ah, ah, wachana na Lazaro. We nyar Jairo. Wacha na binti wa Yairo. Kuomi. Rudi kwako. Ndalo ma chunyi nonwang'o ler. Wakati moyo wako ulipata nuru, Jomowar ochiero jomotho. walokole walifufua wafu. Donge ichiero ng'amotho. Silifua Amen. hata Yesu paki. Bwana sifiwe. Opak Yesu ahinya. Bwana sifiwe sana. Ne. Ona, Achiero ng'amotho. nilifufua mwa. Wemena manya wacho cha. Achana yule wa bahari ambaye Oyo. si hiyo, Ok mano kende. sio peke yake. Chieng' moro Siku ingine ne adhi puodho. nilikuwa naenda shambani, Ating'o beti. nimebeba panga, Adhi bet e puodho. naenda kufyeka To shambani, mama moro gi chuore. na mama mwingine na bibi yake Mama nogo nyathi ka. ameweka mtoto hapa kwenye bega, Oywak. analia, Oa kajuoga moro ni kojoro. ametoka kwa mganga fulani anaitwa Ojoro. Nyathi otho e lwet ajuoga kojoro. Mtoto amekufa mkononi mwa mganga Kare Ojoro. jachien osenego ne dhako ni nyithindo ndi. Kumbe pepo ameulia huyu mtu. An be aluwo ndara. Mimi pia nimefuata njia, Wadhi romo kode. twende kukutana na yeye Tachungogi. na nikawasimamisha. Ang'o motimore yawa? Nini imetendeka wenzetu? Ni nyathina ne otho gi kajuoga ma kojoro. Ati huyu mtoto wangu amekufa kwa mganga Ojoro. Yesu opaki. Yesu asifiwe. Opaki Yesu. Yesu asifiwe. To gimoro wuoyo koda. Na kitu ikaniongelesha, Kona niya. ikaniambia Mi nyathini ngima. patia huyu mtoto uzima. To ng'ato kona niya. Na mtu ananiambia Jaywagra ung'adoru. ninyi walokole Koro ka ok mnajiekelea. otimore tidwa timo nang'o? Sasa isipotendeka utafanya nini? Ochir moro maka. Na ujasiri fulani ukanikia Duol. Nikaambia duol, Takawo nyathi e goke. nikachukua mtoto bega mwake, Karibu. nikaweka hivi, To kalamo Nyasaye. nilipoomba Mungu, Nyasaye oduoko chuny nyathi. Mungu akaregesha uhai, Oduoko. aliregesha. E choo ng'ano ni Manywanda, e choo Kanyamwa kacha Manywanda. Ako pale Manywanda. Sani en gi nyithindo abiriyo. Sahii ako na watoto. Jowar noyudo chier. Walokole walipata ufufuo. Nang'o? Sababu gani? Kansa tang'o? Saratani ni nini? Sukari tang'o? Sukari ni nini? High blood pressure tang'o? High blood pressure ni nini? Uthiano. Inadhiaiki, Uthiano. inadhaiki. Ni nini? Ka chunyi ngima en ang'o? Kama moyo wako ni hai ni nini? Nakuuliza. Ona, Ne. ona. Ilemo gini. Ukijaribu Wewe kuacha, ywak mar aoyaye mar iyi. wacha hii kilio ya kwenda ovyo. Ilemo giri. Umechunguza kitu chako. Kansa tang'o? Saratani ni nini? Ok onego joma kia Nyasaye. Sinaua wenye wajui Mungu. Jotelo makia Nyasaye. Inaua ugonjwa ambao wajui Jogi Mungu. ong'e Nyasachegi. Hao watu wanajua Mungu yao. Kata joka Jakobo yaye. Mungu wa kina Yakobo. Jogi ong'e Nyasachegi. Wanajua Mungu yao hawa. Daudi ong'e Nyasache. Daudi alijua Mungu wake. Ong'eye. Alimjua. Norado gi dubu. Alikutana na fisi. Alishinda. Okoniya. Akasema, Chali ok oter nyangu. huyu hajatahiriwa. Tuo Ugonjwa en mar jachien. ni ya shetani. Moriemo mag chwat Yesu. Ile michapo ya Yesu. Muma wacho niya. Agano yasema Nokawo tuochewa te. alichukua magonjwa yetu yote. Yesu paki. Yesu asifiwe. Moriemo mag chwat owa. Ilituponya. Chunji Moyo wako kik nyosre. isichoke. Dong chunyi osenyosore. Si moyo wako umechoka. Geno manyo in go ere. Tumaini ulikuwa nayo imeenda wapi? Mama. Mama, Geno manyo in go ere. tumaini ulikuwa nayo iko wapi? Ne mama mowar mopong' gi Roho Maler. Si ulikuwa mama mlokole amejazwa na Roho Mtakatifu. Kodwa nyuol timanyone nyamrerwa. Akitaka kuzaa anatafutiwa mkungaji. Imanyone dayo. Anatafuta yule nyanya Madhi ng'wedo yath gi buya. ambaye anaenda kutafuta dawa za kienyeji. Nimeshangazwa. Yawa. Hey, Jo Nyasaye. watu wa Mungu. Ne. Ona, Jomowar onego lokre. walokole wanafaa Adier kutubu. adier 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 kok miriambo. Ukweli kabisa bila uongo. De ber ka wang'anyo chunywa. Ingekuwa vizuri tukati kauli moyoni. Ka chuny ngima. Kama moyo i hai. Sama Daudi dhi e lweny. Wakati Daudi anaenda vitani, Chunye ngima. moyo wake uko hai. Gimoro pok ogaye. Kitu haijamguza. Chunji kik nyosre. Mioyo za watu Nikech isichoke. ja-Filistiani. Sababu muneno ni ambayo Aha. aha, Jatichni. Wacho. Kendo Daudi noluwo ni Saulo, chuny ji kik nyosre. Aha. Ah. Chuny ji kik nyosre nikech jalo. Aha. Jatichni nodhi ked gi ja-Filistiani. Aha. Saulo nowacho ni Daudi, Eh. in ok dak inyal dhi kuom ja-Filistiani Nang'o? mar kedo kode. Nang'o? In mana wuowi moa, Kendo? to en osebedo jakedo nyaka a tinne. Aha. Mi Daudi nowacho ni Saulo, Eh. jatichni noyudo kwayo romb wuon Kamano. mare. Eh. Kendo ka sibuor nobiro Kamano. kata dubu, Aha. nokawo nyarombo Aha. e kweth. Kamano. Anto nalawogo magoyogo kendo naresogo e dhoge. Kamano. Kendo namuomora nomwomore ka nomwomore kuoma namakogo gi yie tike nagoye manege. Maki. Shikilia. Opaki Yesu. Bwana asifiwe. Yesu opaki. Yesu asifiwe. Opaki Yesu. Yesu asifiwe. Saulo kelo haja. Sauli ameleta haja. Sama okelo haja no. Wakati analeta haja, Oja Israel. yeye ni mwana wa Israeli. Nyasaye owire gi mo. Mungu ampaka na mafuta. Samuel emowire. Samueli ndiye akampaka. Kendo kone niya. Tena anamwambia, Mowiri ni. sasa umepakwa. Riemb ogendini. Hebu shinda mataifa. Saulo noriembo nyaka juoke. Sauli alifukuza hadi waganga. Majuoke noa Israel. Mpaka waganga wakatoka Israeli. Jowar noriembo ajuoke. Walokole walifukuza Ne waganga. giriembo gik moko. Walifukuza vitu Moa. mpaka vikatoka. To kong'iyo Daudi. Na akiangalia Kone Daudi ni omera in ia. akamwambia, ndugu yangu In mana unatoka. ng'ama tin moa. Wewe tu ni mtu mdogo bali toka. Chalo. Yule Nochako lweny achon. alianza vita tangu zamani. Ni jachien nochako lweny achon. Eti shetani alianza vita Ni koro zamani. jachien oloyi. Sasa shetani amekushinda. Yesu opakuru ahinya. Yesu asifiwe sana. Jomowar be ema koni. Walokole tena Jowadwa Nyasaye ti imedo gariyo. Yakobo wenzetu Mungu siku We ng'eng' ang'eng'a ka. Wacha kupumzika. Jowadwa ji ti wuondore. Wenzetu hata wanajidanganya. Nyasaye imedo gariyo. Mungu anasaidia. Koro in iwuok idhi manye gariyo. Sasa wewe pia unaenda kutafuta ya pili. Saulo oselal. Sauli ashapotea. Nyasaye oweye. Mungu ameachana naye. Tokono Daudi. Na anaambia Daudi, Itin. wewe ni mdogo. We ng'ayori. Wacha kuchiekelea. Jali noa e lweny andene. Huyu ashapiga vita tangu zamani. Apenjo jomowar. Na wauliza walokole, Ndalo ma chunyi nonwang'o ler. wakati moyo wako ulipata nuru, Jachien mane mane chung' e nyimi. shetani gani alikuwa anasimama mbele yako? En jachien mane? Ni pepo gani? Donge ni thuon. Silikuwa mjasiri, Donge ni jachir. silikuwa mjasiri. Nichungo nyaka jajuok ma in e dala. Ulisimamisha hadi mroge bali kuna roga pale. Oh, nigolo ajuoke oko. Oh, ulitoa waganga nje. Chunyi ne ler. Moyo wako ulikuwa safi. Kane iwinjo ni ng'ato tuo. Uliposikia mtu ni mgonjwa, Iringi dhi lemone. ulikuwa unakimbia unakumwona. Nyasachi ne ngima. Mungu wako alikuwa hai. Nyasachi ne tiyo atiya. Mungu wako alikuwa anafanya kazi. Notiyo tiling' aling'a. Alikuwa anatenda kazi ukitulia. Otiyo in iling' aling'a. Anafanya kazi umenyamaza. Oh, wachone. Eh, akamwambia Hero in ok inyal. ya kwamba wewe huwezi. Daudi oparo Nyasaye. Daudi akakumbuka Mungu. Koni nakwayo jamni. Akasema nilikuwa nachunga kondoo. Dubu nobiro gi sibuor. Fisi pamoja na simba wakaja. Namayo gi rombo. Niliwanyang'anya kondoo. Kama wantie kodi ni. Mahali tuko na wewe. Donge nineno ratiro. Si uliona dhahiri. Kimayo jachien. Ukinyang'anya shetani. Nyathini mane joluwo. Mtoto ambaye walikuwa na Mimaye. ulimnyang'anya. Mimaye tuo tho mar muorruok. Ulimnyang'anya kifo ya Ywak kupigwa. mane ywakgo. Kilio ambao ulilia. Mimaye. Ulimnyang'anya. Ndalono ne thuon. Wakati ulikuwa jabali. Inyono piny kitek. Ulikuwa unakanyaga chini na nguvu. Jowadwa. Wenzetu. We aparie Nyasachwa. Wacha nikumbuke Mungu wetu. Odhi kanye. Imeenda wapi? Oyier. Oyier. Nyasaye odhi kanye. Mungu ameenda wapi? Apenjo ni awuora. Nakuuliza babangu Ma wuod Ondiek. ambaye ni mwana wa Ondiek. Nyasachwa odhi kanye. Mungu wetu ameenda wapi? Wayudo wich kuot nang'o? Tumepata aibu kwa nini? Daudi okono Saulo. Daudi akamwambia Sauli, Ni we chandori. acha kusumbukana. Ng'ama war we chandori. Lokole usumbukane. Many mana chunyi. Tafuta moyo wako. Chunyi emolal. Moyo ndio umepotea. Chunyi emowere. Moyo ndio umeacha njia. Chunyi emoweyo. Ndio ndio umeacha njia. Ng'ama war. Mlokole. Manya manya chunyi. Tafuta tu moyo wako. Wedagi. Usikatae. Haleluya. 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 Machunyi. Tafuta moyo wako. Machunyi. Tafuta moyo wako. Weng'iyo gi chandruok. Wacha kuzoea Yawa. shida. Hey, Adlosri. Jitengeneze. Lony lewni mirwako. Toa nguo ambayo umevaa. Lonygi. Vitoe. Lony nanga mirwako no. Toa hiyo nguo umevaa. Ang'o? Kwa nini? Ne ka tidhi kode lweny to ok olo lweny. Ona neno vitana Oringo 20. lweny. Inakimbia vita. Oringo lweny. Inakimbia vita. Yesu opakre. Yesu asifiwe sana. Ja-Filistia ni Huyu mwana chunyi Filistia kik nyosre ne. usichoke. Jatichni dhi kedo kode. Mjakazi wako atapigana naye. Yesu opakre. Yesu asifiwe sana. Jowadwa, Wenzetu, babawa, babangu, ere ng'ama nonyis piny yo ma ji luwo? ni nani ataambia Hey! njia ya Ere kufuata? Kaleb wuod Jefune? Wapi Kalebu mwana wa Yefune? Jowadwa ere Kaleb? Wapi Kalebu? Wuod Oduol ere Kaleb wuod Jefune? Mwana wa Oduol, wapi Kalebu mwana wa Jefune? Kaleb nopieyo ji. Kalebu alituliza watu. Ukoni jowadwa, Kasema wenzetu, ka Nyasaye mor kodwa, kama Mungu ako na upande na sisi, obiro terowa piny cha. atatupeleka pale. Sachwa, sach jaywaga. Mungu Many. wetu, Mungu alikuwa Mama. tafute. Mama many Nyasaye. Mama tafuta Mungu. Kuongi many Nyasaye. Kwanza tafuta Mungu. Akoni. Nakwambia. Ne, Ona, Nyasaye manokelowa kamanyo. Mungu ambaye alinileta hapa kutafuta. Merwa ma min faith. Mamangu mama Faith, Wamany Nyasaye. tutafute Mungu Mondo odhi kodi e lweny. ili aende nawe kwenye vita. Jochiende madala gi babawa ma Jack. Mapepo ya kina babangu Jack, Onge kama niikogie. hakuna mahali uliwazika. Ere liend jochiende? Wapi kaburi? Ere ng'ama oseiko jachien? Ni nani amezika pepo? Wamany Nyasaye. Tutafute Mungu, Wadhigo e lweny. tuende naye vitani, Wadhi kendwa lweny. tusiende peke yetu kwenye vita. Wamany Nyasaye. Tutafute Mungu, Wadhigo e lweny. tuende naye vitani. Muma wacho niya, Agano ya Ja-Filistiano Oh, Mfilisti huyo sama nowuok alipotokea okoniya, akasema, yier ng'ato ked koda. leta mutapigane nami. Goliath owuok. Goliathi akajitokeza, Owuok gi ligangla. ametoka na upanga, Owuok gi wechene. ametoka na vitu vyake. Daudi, Daudi Owacho niya, anasema abiro. nimekuja, Oh, abiro. oh, nimekuja, Abiro. nimekuja Gi odunga. na udunga Gi bagene. na goda. Ang'o modungo ting'o? Chenye amebeba nini? Odungo ting'o ang'o? Udunga amebeba nini? Jomowar. Molokole Ywak oting'o ang'o? analia mbele Ang'o nini? ma ywak oting'o? Kilio imebeba nini? Ywak oting'o ang'o? Kilio imebeba nini? Ah, ywak. Eko Ah, ywak. iko